Machiegni kendo piny owacho ojiw mondo omed omenda miketo ne migawo mar somo mano mar siro weche mag somo ma piny kanyakla kod konde tiegruok mamalo kaluore kod medruok mar nengo ngima e pachoka ma bende omedo ng'awo nengo mar somo. Jaod bura ma Juja George Kiomburi owacho ni gima lit en ni sani somo ok yot ahinya ne jomochan kaluore kod nengo ngima momiyo dak e pachoka koro tek. Omedo ni thoth skunde ok nyal dhi nyime gi chenrogi e yo makare ka koro jonyuol idwaro mondo omed omenda ma gichulo ka gimedo kod nyiew gige skul moting'o buge, lewni, wuoch e kin gik mamoko ma nengo gi bende oidho. Oloso e kinde nyasi mar sidho jopuonjre e kar tiegruok tije lwedo mag Gorgeous Technical Training Institute. Nasema Juja itabadilika kwa maana sisi youths hatutaingilia madawa, hatutaingilia wizi, tumepata skills na tutasimama nazo na tuendeleze Juja pamoja. Kwa hivyo serikali ningeomba itie bidii zaidi kufund all the representatives walichaguliwa na wananchi. Tuliwachagua ndio watoto wetu wasome. Tuliwachagua ndio tuwe na mabarabara. Na the best life can only key is only education. Tuelimishe vijana, tuelimishe wasichana. Haya education inahitajika, tujenge technical institutes. Ningeomba serikali yetu kuna miswada ambayo tumeweza kuyapeleka pale bungeni waweze kutuongezea pesa ambazo ni za elimu, sababu unapata masomo yamekuwa ya bei ya juu sana sana ukiangalia masomo ya university. Unapata mzazi hawezi kusomesha mtoto wake amalize, sababu wakati mwingine unapata elimu imekuwa changamoto. Kwa hivyo ningeomba serikali yetu ya William Samoei Arap Ruto mkubali